They need to do is to have on how they can create harmony, nikech gin joma ne giteroga nyathi owadgi ma korais maduong' to en supervisor masiro mano en wang' kom maduong' mogik. Iwinja? That is the true position, and yen akiaga hango wach. You understand? So these people yogo igi owe wang' on their own making. What we should do en wawacho ni wan jo county. Alega has been doing very well. Iwinja? I remember kane wan Maranda, Yala ne yomboga seriously. But we said ni jogi nyaka wayomb. And when we left, we started defeating Yala. Until Maranda now has got a tradition. Gin be sani gima gibet piny giwacho no. Wabende kara jo osom mondo warwagi position. Koro kitimo idwa ndik ng'ato e tich tirango region ng'ama wadwa keloni jalego mowiro to bende riek ndi to be nitie jaogenya kata jagem man gin go e threshold. Koro ng'ato bedo considered on that basis mondo county no chak reason at par. As at now, gima jogi wacho ga ni cannot be there. At the end of the day, these are brothers in blood. They will go and sit down to wacho, "Okay, wan midwa golwa koko cha bro chakre." And that is one thing that is disturbing Siaya as a county. Jogi ok nyal reason until and when, nikech kata ka jogi odhi kanyo, gavana ne gavana ni jo Ugenya tin, ah, onge gima bro nyalo. I'm Lakini telling you. Madingu, weche ma Nduku Leko gi bende siero They are kaka not going to do MCA it. ma Central Game. Ing'e ni gima anyalo support en wach regional balance, but on qualification, I can tell you the truth en ni ok inyal wacho ni jogem onge qualification in terms of Awacho ni jomondik. Joma Yes. Ok, awacho ni jok Jogem. mane okwongo donjo before. Because really gima Nduku be wacho en ni the